Oganda mawuok e kaunti ma Kisumu bende ijiwo mondo odhi nyime kata obi owuog oko kar rombgi gindikre kaka jogo ombulu ka gihikore ne yiero maduong' e pacho kaendi e higa manyien. Jipo ma kamaendi ogol kod seneta ma Kisumu mano ero migosi Fred Outa kowacho ni kwan mag jogo eko ma osendikore kaka jogo ombulu nyaka gie sani eri ni piny mokalo kaluwore kod geno ma yande oketi kod duolno ero matayo weche mag yiero e pacho kaendi mano ero IEBC. Adwa nakaw thuolo ni mondo awuo kod onagi ma kamoro amora ma giwinja kowuok Kisumu ka kata gibedi Mombasa, kamoro amora ma gidak e Kenya, to moloyo sana ne onagi ma wa man Kisumu ka ni odiochieng' ma kawuono ang'iyo report mowuok ka IEBC kuom jogo ma osekawo kura. Nene wan gi lek kaka Kisumu County ni mondo wakel kura manyien moromo 170,000. To pok watundi ondamo ma wadwaro ni mondo wachopie kaluwore gi report mwayudo kuom jo kipande nyiso ni ji nigi kipande to gi joma pok nene oyudo kipande chon to gi joma pod yude monego okaw kura. Omiyo jo Kenya Nam en aena wuoyo mwadwa ni mondo kaka jotendu wawuo kodu ni pod odong' ndalo matin nikech ibiro lore tich abich nikech pod nitie omedowa mondo ji owuogi. E sama awuoyo kodi ka wuok Kisumu kaendi en ni kwan ma wan godo mwaseyudo kuom 170,000 ma wadwa ni mondo wa register, waseyudo mana 44,000 mose register. Koro nyiso ni pod wadong' gi kwan malach 100,000 gi wiye ma nyaka wabedie. Kura ema iyiero godo jatelo kendo kura omiyi gi teko mar katiba mar Kenya mondo ibed gi ratiro mar yiero ng'atno moro midwaro kendo golo ng'at mok idwar. Kaka wanindo gi lweny maduong' mar ker mar Kenya mar abich ma ineno ka wadwaro sani, onge gima dhi wuoyo moloyo kura ma wachoko e Kisumu County ka wamanyo kata ka wasomo kura moko moa kuonde mamoko e counties mopogore opogore. To onego waikre kaka jogo ma dhi e keny mondo wakaw kura mang'eny.